Kalure kod kwana man piny ma jo Kenya osenyiso chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu. Jotelo mawuok e kaunti ma Nairobi koro owuok oko mar sundo rowere mondo owuog oko e chenro mag ndikruok madhi nyime kod duol mar IEBC. Kotelegi kod jatendo jende duond od bura mar KPP Fatuma Mohamed kod Geoffrey Owino gijiwo joma tindo ni kik sik mana wigi e gige mbui. To tikod thuolono e jiwo jowetegi ni mar yor dwaro telo maber nyaka chakre kod ka ombulu kagiloso Kariobangi. Bende gikoni IEBC mondo okel yot mar yudo chenro mar ndikruok kod chiwo puonj ne oganda ewi lwasi mag ndikruok kaka jolut ombulu. Waende achukue nini? Silaha yako. Silaha yetu ni nini? Ni hiyo kadi, si ndio? Tusipochukua kura hatutakuwa tunasema tumechoka. Tumeona sisi wote wa Nairobian, we have been facing challenges. Kama una kadi, kuna mahali yoyote unaweza fikisha sauti yako? Lazima kila mtu aende ajiregister voter card. Kwa hivyo nataka vijana mjitokeze kwa wingi, mchukue kura kwa sababu sasa inasimama MCA, si ndio? Na nawaombeni tuanze safari ya kwamba tunapiga kura bila misingi yoyote ya ukabila ama ubaguzi wa aina yoyote, sio? Tujenge Kenya mpya, sio?